ng'eni odiochieng' makiny wachako dwe mar 9. Kochakore dwe mar 9 nyaka dwe mar 12 koth El Nino biro bedo. Mabende wacho ni nyaka sani usewacho ni obiro bedo kochwe ahinya. Nyaka sani onego bed ni jopiny ikore yo machalo nade. Kalore ni yes usewacho kendo owache at least jopiny nitiere kod thuolo. Wach ni kochakore dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 kata dwe mar 11 nyaka dwe mar 12 ema kendo koth biro medore ahinya. Jopiny onego bed ni ikore nade. Ang'eni bad migao makoro chal mar kor lwasi kinde ka kinde uchwalo lendo makamagi kapok koth pok ochako mondo jopiny oikre makare. Ing'eyo iwacho kare nikech gima miyo ilowa mondo wagol koro mar kor lwasi chon. Nikech adier ing'eni kigole machiegni to gimiwacho en accurate molo kigole chon. To gima ilowa en dwaro mar hikruok mar oganda. Nikech kigole machiegni tiwacho adier, to onge magine malong'o to okelo hinyruok moloyo ohala. Koro ikruok mwanya wacho ni jopiny obed godo, mabaneno ka jo fwambo weche uno omako malong'o. Mokwongo wan gi gwenge ma samora mora ma koth ochwe mang'eny to pi daro ji. Makata gwenge mineno okwan go, kokwan gi ni nokor ni koth biro chwe kuonde go, okwan gi ni kinde duto Kenya ka ma koth ochwe mang'eny to ji dar e gwenge go. To gin gwenge mong'e mok ni ng'ato lieko ni gweng' makama, kata jomoko wacho ga ni anto kuonde go kadwa na dhi adagi. Mago kuonde ma oula nyalo muome ji. Aora muomo gine gengini to dhi e puothe ji to dhi e miech ji. Ahero timo kamano, gine Nyando timo kamano pile, Sondo Miriu timo kamano pile, Aora Moluchat kamacha timo kamano pile, River Yala timo kamano, River Nzoia timo kamano, Kuja Mwalo Piny timo the same. Koro gin gwenge ok gin gwenge mwakia ni gigo timore. Samoro ma koth ochwe mathin to mano timore. To gimomiyo wadwa ni mondo mano bedie, ing'eni ji wacho ni nitie gimiwacho kuom koro ni koth dhi bedo maber kata dhi bedo iluongo ni distribution dhi bedo marach. Rach mar koth man distribution ne rach en ni seche moko udwaro mondo koth ochwe kata 200 e dwe achiel. 200 no chwe gi ndalo adi? 3. Okelo kethruok moloyo konyruok. Nikech en koth matin. Nikech en koth mang'eny e ndalo matin. E ndalo matin. Nikech ing'eni ki in gi kata gi awach ni in gi gimoro miting'o godo pi tiketo ji modho. Kata iketo pigno chwer. Awach kaka pige mi iketo godo miloso godo drip gi. Ikete gine moro, tange moro. Kama donjo ng'eny, molo mawuok to pigno nyaka pukre. Koro yudo ni ka koth ochwe ndalo manok to donje aore, to aore nyaka puk pi moko, kodhi tero gi nam te. Mane madaro ji. Ato koth aina go maricho. Ema owacho ni ji nyaka bed godo gi gine gi shaba ni wadwalo deal kod gi nam. Mar ariyo, ka koth ng'eny to iluongo ni miyo mar puodho dok piny kata fertility, nikech thoth gi pi ringo gi ginene gi miyo mar puodho. Iyudo ka puothe moko bende biro bedo gi pi e kinde mang'eny. Koro odwaro ikruok malong'o. Ikruok malong'o ni kiga ni pi puothi gi kiketo to kata ka ndalo ma koth ng'eny to pi budho kata ndalo juma achiel kapod pi ni e iye, cham ok dongi. Dwani ng'i ni dwa timo nang'o. To koro kiwacho ni dwaro ikruok malong'o, ikruok onego bed machalo nade? Kalore ni yes usekoro chal mar kor lwasi, king'eyo ni puothi pi ok rume mapiyo, iikri, ikruok onego bed machalo nade? Wan gi migawo mang'eny nikech ing'e ni koth ok en gine mar migawo achiel. Wan gi migawo mar pi. Ber hawi ma wan godo ni migawo mar pi nomi sirikande mag gwenge, nyiso ni county government. Sirikal ma un godo ok en ma Nairobi ka. En sirikal mi kata kinde moko ki in gi siling 100 kata 200 tichopo kuma jotend sirikal no nitie.
e gwengewa. Ok apar ni nitie ng'at machulo pesa mokadho Sh300 kadwa dhi ang'o dhi e headquarter mar sirikande mar gini. Gine migawo mag pur en sirikal mar gwenge. Migawo mar health sirikal mar gwenge. Gima sana pono dong' en somo gi gine, somo gi security e gine madongo modong' gini gin mag gine. Koro hikruok ok en ni jopiny ikore kende. Jopiny ikore gi sirikande mag gwenge kaka gidwaro ng'iyo ni hikruok nitie malong'o mondo ji otimre nade oyud chiemo. Kothe nitie mabeyo ma ji nyalo pidho. Fertilizer nitie machiegni ma jopiny nyalo yudo e yo maginyalo e bei maginyalo ng'iewo. Jo agriculture nitie machiegni gi jopiny manyalo miyo ji ushauri ni gitim nang'o kama oyudo. Achiedh nade kobiro wan gi department mag disaster management sirikande mag gwenge gihikore